Kamoro nitie ka e jowadu. Nitie kamoro kama nyiri wuondo wa nyithindwa. Joma chuo nitie kamoro iluoko wa gi jik. Ka ti luoko wa loka gi jik, adieri ber. Ka iluoko wa gi omo. Iyudo ka sama koro nyar ng'ato osemako ich, kata mana chi ng'ato modag e plot, kata mana yuori moro. Diere mane pok oyudo ich, nober abera, no be noko wuok kodi, ne entie klas moro, ne entie kaka nosungore, noko los kodi. Ka Nyasaye ogwedhe makoro pa, seche go ka in omejo, ich oketa kuomi, owada nyathina ni oheri. Nyathina ni oheri. Ing'e ni in omejo achiel kende madongo. Seche go nitie kaka ogoyo pingo. Ibiro neno ne orum, ibiro wacho ni omecha ni pek, ng'e ni sani oningo adese nikech oting'o gimoro e iye. Ing'e ni ng'ama dhako gimoting'o e iye kia. Ni ich oketa kuomi. Ich mineno ni oketa kuomi. Ang'o miyo gari mosepong' sama gari osepong' makata kama dereva nyalo bede kiwacho ni ich oketi kuoma? Kudwa wecho wech uru moriere. Kidwa hero ng'ato sami onge osigo monyalo yudo kata kaka odak e odno. Diere mane rum pod vacant, pok niting'o malaika. Dak ni wache ni ich oketi kuome. In nyathi mane in ogo simo nyisi ni ich oketi kuome. Ne in oketa kuomi, ing'e ni ne yua kang'a nyisa uru kang'a. Udwa soyawa mok ber. Idwa soyawa mok ber. Kidwa hero ng'ato moriere, weri gi weche moko mabadhe, sama pod yot maonge gimoro motimore no, ere. Lakini wachni man miwacho ni kia ng'ang'o, ae uru. Mibadhi moro nitie mudwa sone joma chuo ka. Mondo boy child koro desi, mzigo no nok mare, enok oketo kanyo. Ere kaka ijago mafuta e gach ng'ato? Gari mapoko mitigo ere kaka idwako mafuta e iye? Apenju, une maloso kodu, gari mapoko mine riembe ere kaka idwako mafuta go e iye? Kata sama nokel gari nyien, nok nyal mi gari riembi. Nitie kamoro luoke boy child gi jik.